Juma, Ramogi TV. Jolweny ariyo mane olalo ngimagi masira mar ndek kalapapla odiechieng' manyoro oiki. Brigadier General Said Nzaro Charo oiki delagi mantiere Kadzengo Kanamai manitiere County Bakilifi ka Captain Mohamed Karo Sora oiki gwenge ma Heilu Moyale mantiere County Marsabit kaluwore gi chik mag Din Salam. Jotelo mopogore opogore mane oyuoro nyasi mag ikogo oseyo masich ndek kalapapla kaka gino molalo kata mokelo lal mathoth ne oganda ma pacho kae. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. Mana bang' dakika matin tok saa 6 mar odiechieng', ringre mar mosenindo Brigadier General Said Nzaro Charo chopo dalagi mantiere Utange e kaunti ma Mombasa e kopo mare mogik. Brigadier General Swale en achiel kuom jolweny manolalo ngimane masira mar ndek kalapapla odiechieng' manyoro. Familia, anyuola kaachiel gi osiepe oywage kaka jalweny manohero tije kendo nochiwore ni tiyo ne piny Kenya. Kendo nene jala mane familia ne odeo wange. So tumepoteza mtu mwingine muhimu sana kwa familia. Jana nilipopata habari hizi niliuliza mara 3 ni Swalehe yule mdogo wangu ama ni Swalehe mwingine. Lakini baada ya rais kwa speech yake kuzungumza nikathibitisha kweli kwamba ni Swalehe Said ambaye ni huyo mdogo wangu. Imeniuma sana, inasikitisha na imekumba familia yote ya watu wa Majaoni na imekumba familia yote ya wanajeshi pamoja na watu wote wa Kenya. Tumepoteza kijana ambaye alikuwa ni mkamavu na mpenda kazi na kuchapa kazi na kuangalia usalama. Familia ne koro dwaro mondo piny owacho okaw okang' mar kedo kod masiche mag ndek kalapapla mosebedo ka neno e pacho kae. Jatend migao Aisha Jumwa kaachiel gi Lieutenant General Mwinyi Kai manochopo nyasi mar ikono e lo piny owacho e gwenge mag Utange motelo ne ik mare e dalagi mantiere Kadzengo Kanamai e kaunti ma Kilifi. Oseo masira no kaka gino mokelo buok maduong' ne piny Kenya. E kinde ma magi timore, e gwenge ma Heilu Moyale mantiere e kaunti ma Marsabit, ringre Captain Mohamed Karo Sora donjo e msikiti mar Heilu ne alam mar ringre ne. Gavana ma Marsabit Mohamed Ali manotelo ne apisas mag piny owacho e nyasi mar ikono oywago kaka piny Kenya owito jolweny manochiwore e tijigi mar jiwo arita kwe e pacho kae. Gavana Ali okwayo Uganda mapacho kae mondo lamne familia manolalo jogi e masirano. Hii ni hasara kwa county yetu, hasara kwa taifa letu kwa jumla. Sababu Kenya ilipoteza jenerali wa kwanza taifa letu, ni uchungu kwa rais wetu na uchungu kwa Wakenya wote. Vile vile tumepoteza wafanyikazi washupavu kama yeye. Jod bura Masaku Kanol Dido Ali okwayo Uganda mapacho kae mondo weregi weche malandre mbui kendo chiw thuolo makare ne jotim nonro mondo yanga dier mar gima ne okelo masich ndek kalapapla no. Is the best in the fleet. Kama Air Force iko ndege 5 ile mzuri kabisa ndio CDF atatumia siku hiyo. Kwa hivyo maneno ya speculation ndege ndio ilikuwa mbaya wacha hiyo tuachie investigation. Lakini pilot 1 na 2 they were the best. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.